Nyakwara mogi ajwanga gedo ndi bedo godo chieng' makare. Wan bende kawuono wuotho kelowa e Kisumu County, kamoro ni Ogango Star Kisumu East. Odiochieng' ma kawuono wadwa romo gi japith miluongo ni Patrick Odhiambo. Patrick Odhiambo nigi lony korka pith mar diek. To ka en diek okalo ka, ok gin diek ma in iwuon be samoro ing'iyogo. Kawuono wadwa tang'oni kit diek mopogore ahinya ma en owuon kaka japur osebedo kopidho to mana nikech chak ma bende diek osebedo ka miye. Omiyo wadwa penje ni ang'o mano miye mijing'o. Gin ber mage ma en owuon kaka japur osebedo koneno e kinde ma bende osebedo kopidho diegi. To en ang'o midhiero mage, iwacho ga ni gimoro amora ka nigi ber nyaka bed gi gimoro ma bende nyalo thage. Omiyo odiochieng' ma kawuono odhi leronwa kata odhi bendo puonjowa. To in janeno, ageno ni bro kwanyo ariyo adek ma bende nyalo konyi e kinde mabiro. Omiyo yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar juma ni kaka pile. Denda ni Alori nyaka Black machiegni. Ber. Idhi nade? Adhi maber. Aneni dich. Ngimani? Ngimana ber kabisa. An ba kwe. Aneni kawuono abi alimi. Mano ber kabisa. Watwage matin kwa puonjo jopiny kata wanyiso jopiny kit pith ma in iwuon in godo kawuono. Okay. Yes. Ailuonga ni Patrick Odhiambo. An jalega Usonga. To adak Kisumu. Kae nei town. To atimo pur mar diek mag chak. Mane pur matimo. Diek mag chak. Kit pith mar diek mar chak ni chako karang'o? Ang'o mano miyi mijing'o? Diek pith mar diek mag chak na chako sani an gi higni 12. To na gombo, naneno kosiepna moro pidho. Iluongo ni Musa Ibrahim. To natimo penje ni bwana gini timo nang'o? To kidha ni en gima yot. Naluore mokwongo. Kendo kano dhiga, nen gi ndiga chon. Oting'o chiemo gi ndiga okelo. Wacho ni gidong tek. Koro challenge mana bet go masana na ahero chak. Koro kana dhi ire to ayudo godo chai mopoto e wacho ni ba chak ni chak mane. Wese na bro nyisi. Koro chieng' mana dhi maneno konyiedho. Tanyise ni bwana nyaka many diel. Koro nonyisa ni bwana many diel to nofuara kamoro mana dhi anong'o diel majaber. Koro diel no mokwongo kana chako nachake mabor. Napidho guok chon. German Shepherd. Nauso German Shepherd. Nosiepna miluongo ni Michael Mchilwa. Nonyiewo guogi na adek. Emana koro dik guok ema nomiyo diel. Koro from kanyo emana chako pidho diel. Koro gimbe nawe guok chiembe ni nyiewo. Koro diel chiembe no source locally. Ka chulo pesa mang'eny, ayalo chulo 100 mar ng'ama tong'ona kata 200. Koro nawacho ni koro awera gi guok, adoge diel mara kotho nyalo chamo. But guok tago erokamano ma bedo gi diek. Erokamano ahinya. Koro ka nichako gi diek adi? Najako gi diek 2. Diel manyako gi mawuoyi. Erokamano. To kinde ma bende sebedo kipidho gi gini wacho no sedhi mahaw mana 12. Gin ang'o ber magi minya wacho ni e kinde gi iseneno chakre ni chak pidho gi nyaka sani gini 12 later? Aseneno ber mang'eny. Aseuso diek osepuonjo na nyithindo. Diek osemiyo atimo mang'eny. Asenyiewo gigena mag ot. Asechopo kuonde mang'eny. Aserumo gi waziri madongo. Asetimo trainings. Koro diel osechopo mabor kabisa. Erokamano. Diel osemiyo pok anyiewo chak for the last 12 years. To chak tier. Chak to amadho pile kendo chak ma standard. Erokamano ahinya. Adwa ni wawuoye kit ot ma bende aneno kigero ne diek mantie kae. Ang'o miyo ni gero ot aina ni ma bende ok ni piny e lo to ting'ore malo matin? Jara diel oluoro ng'ich. Koro gima wagero diel malo kama mondo sama odhi oko to layo to waneno ka chiedho lwar piny. Ne diel minyiedho kikete makoro nene lachne no. To ka jomoko wacho ni lach diel dum. Chak diel dum lach. Koro gino miyo lach thuno ka diel olayo to lil
alafu gino chido nyaka thuno. Erokamano ahinya. Kendo miyo wayo mayot mar ler, mar cleanliness mar diel. Erokamano. Disinfection itimoga bang' kinde marom nade? Diegi ka gichiemo to nitiere yiende madong'ge. Yiendegi gipoko. Ma inyalo weyo ni ng'ato mapoko negi. Ino ka magi gipoko. Koro magi ka wasegolo, ka koro gicham to wagolo every week. Every Sunday nyithinda yweyo, wagolo to waolo, wakano e gunia. Gin be gitop, ma gilokre nyaka yien, ma gilokre manyiwa. Ma Lucina. Lucina is a fodder crop. Inyalo pidhe e puodho, kendo miyo puodho bedo mamiyo kabisa. Koro manyiwa mar droppings mag chieth diel go, to wagolo after 1 month. Gima wagolo after 1 month, apidho gwen. Koro gwen go, ka gisechiemo matin, to giyaro, gin ma giloko manyiwa go. Erokamano ahinya. Wadwa ni nyiswa kit kidieny kata variety ma in iwuon ipidho kari kae. Tang'o miyo nineno ni ber kiti mang'o kipidho kit kidieny ma in godo gi. Koro anyisi ni osiepa moro iluongo ni Musa Ibrahim nopidho diek. To mondo nopidh diel banwang' gima golo chak no, notimo research mang'eny. Koro nonong'o ni diel apidho diel mar Sanen. En ema ni chak mang'eny e diek mosebedo go. Asebedo gi Toggenburg, asebedo gi Alpine. Aparo ni time mane nyong'o nopogo jopur diek e showground. Anega moko nyaparo to nakawo Toggenburg. Toggenburg production mare ne ni piny. Nok nyaka golo chak okombe achiel. Koro kano nyuol nawene nyathine mane dhoth. Bang' koro Sanen mosebedo go gigolo chak mang'eny kabisa. Kaka nyiri manoge timo jako nyiedho gi rapok ginyuol. Propaganda form one and to ngate. Chaka nyedhe. Koro Sanen is the best milk producer. Gima ine waka jopur. Mama awacho ne jopur te. Iba ng'ato samoro ntiyo kamoro, to en gi pesa ne moro, urono jak gero diek, oket diek. To mane kama ji fail. Iba ng'ato niya, diego tiji gi tek. Alori diek 3, 5, 6 ka in go, to dewo bed ni iketo negi chiemo maromogi. Koro wacho ni kiket diek mang'eny ahinya mok inyal rito. To diek ahinya mang'eny, magin Sanen mag chak to gimi chak. Eri bed gi diek kata 4 kata 5 to mi chak kech diel komako ich. Oni mako ich bang' dweche 5 to nyuol. Wanyalo yudo nyithindo 2 kata nyithindo 3. Koro mano ng'eny neno. Titemi usogi kapok gibedo mang'eny. To be nyalo bedo kode mang'eny koro management bedo matek. Koro mano manyiso jopur pile pile mano kama ji dhiem kama ji kosogo. Ang'ano chak to chako madung' dichiel to keto gi mang'eny ma management tamore. Koro gi sani to an gi diek ma an gi mon e famla moro gin mon 6 manigi ich. To ka koro Kisumu ka an gi miluongo ni Demo Farm. Koro ka an gi diek ma kata kibiro neno tibo biro neno ni mage matimre diek. To en gima nyalore gi dhano luor. Kendo manyalo nyiso ji kendo ni ong'ere mondo ipidh dhok mang'eny to ok mi chak. To nikech iwuoye chak kabisa, odiochieng' maber inya yudo liters adi mag chak? Aka nyako ni Martha. Iluonge ni Martha. Omiya ka ine on peak omiya nyaka lita 4 gi nus 5. To lita achiel pesa adi wach? Lita achiel ka koth chwe ta uso 150. To ka pino kasa na pino to uso 200. To wini miya lita 3 lita 4 ka ine on peak. To koro wach ni sama diek ni e were kata ko gamo remo kata ko mako ich, ikete gi diek mamoko kose ikete thenge, to ka dipo ni ikete thenge gin ang'o arita mage mitemo miye mondo kata kochopo samo konyore to bende chak midwaro cha yudore maber? Koro neno ka wagero kila ng'ato unit ne. Kila ng'ato miyo unit ne, kila ng'ato gi unit ne. Koro mama ni ka ose save to we unit ne kanyo. To koro chiemo koro miye. To ka ine dweche kwa anyisi ni apart from chiemo ne omiyo gi nyaka dairy meal waloso kendwa. Wanyiewo wheat brand
wheat pollard gi maize jam gi soya bean full fat gi sunflower seed cake gi cotton seed cake to supplement ya calcium koro wamiyogi koro walosego kwang'e ni koro osepong'o koro chiembo nyuol koro wang'e ni mamani konyuol e unit neno koro nyathine mwagolo to keto kama kando to nyathine dhoth kendo kinyaweye gi nyithindo chagno ng'eny koro ikele nyithindo ka nyathi konyuol to nyathi dhoth dideko odiochieng' kete okinyi gi sa auchiel gi godhiambo mana ka en bochiemo. To koro karika iwacho ni samoro idhi omoga chiemo keni e wiki omo chiemo didi koro wan e town dich nyalo magi samoro amora koro an aomo chiemo maroma 1 week achiel ting'o gi pick up roma week achiel to wang'ado go panga to wakano negi koro imiyogi amiya. Kopogore gi Lucina gin chiemo mage kata kit herbs mage ma ochamo kech iluongo ni Thidonia, ochamo Caliandra, Desmodium, nyabende, siangla ochamo, samoro miyogi nyaka opoko mag waru wamoyo to tuo to wamiyogi kotuo maber to gichamo opoko mar waru gichamo kang'ich to nigi protein mang'eny gidiewo koro imoyo to tuo koro imiyogi mana matin tin to gimuodo kata opoko mag rabuon mamit pot rabolo be wamiyogi samoro be ka piny nyalo dhi nyaka e chiro Kibuye wakawo gi kabich tayo mag kabich ka to wachopne wang'ado negi to wamiyogi be. Awach ni koro kiseketo ne for example mane Martha kiketo ne Martha chiemo kae mae ochamo mowe kende koso kineno koko omulo gi timeda moko no ochamo otiek te obro chamo otiek kabisa te makang'i duogo kimiye pi to imiye break nyam keto okinyi to chamo nyaka moro sa auchiel kata ime kang'i duogo to ne koro gionge. Erokamano. Mana kamano janeno maro watieko kidieny mokwongo wadwa ni wakaw daka moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo kik idhi moko. Duto teka unusiye gi wachno to ano kabibet ka ikinyome to kata arus mare ano kabibiro kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunje adek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikri ne wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Madwa ni mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansinfo Zokinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel.
Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo. Ka bende adwa nanyisi ni antie Star Ogango Kisumu East. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar diek ma bende kelo chak. Gin ang'o ma japur nyaka ng'e kuom diek aina gi? Gin midhiero mage kata challenges mage ma japur yudo sama opidho diek aina ni? To mar adek, gin kit chiemo mage ma bende ber kimiyo diek aina ni? Gi kinde ma bende wantiere ni Mr. Patrick kata Jadung Patrick dhi medo puonjowa konyisowa ni gin ang'o ma en owuon kaka jalno mosebedo ka pidho diek kuom higni 12 oseneno. Omiyo kik idhi mabor, adwa ni wadhi mbele kwa puonjore to mane chenro mar Pur Gi Ohala. Patro, wach moro kendo madad aher nang'e. Gin midhiero mage kata challenges mage ma in iwuon kuom kinde mar higni 12 misebedo kipidho kit diek aina ni ma iseneno minya wacho ni dine bed ni ng'eyo chon ditimo mondo igeng'? Challenges ma anyalo wacho madongo ahinya, diek era diel aina normal, en diel aina diel ma kawaida. Koro challenge mosebedo go ahinya en samoro ka piny otuo, kuma nong'o chiemo koro bo ni wan e boma, wan e town. Koro town kama ng'eyo gini ka en gimi kwayo to ne wadwa kwa, to gisano tamo nyaka joma nigi dhok makwayo kuondegi. Koro miyo wamanyo chiemo mabor kabisa. Samoro dhi nyaka e chwetie Lang'o kocha Nyangeta, kwadhi manyo chiemb diek kono. Koro is a big challenge. Lakini wacha ituo malich ahinya kuom diel. Ok en si diel tu. En ki gima itimo malong'o ahinya en mondo maintain ler, to maintain deworming, to maintain gi alwora ma kanyo ka ler. To diel en diel ma kawaida. Onge tuoche mang'eny ma dhano wachogo. Imiyo gi chanjo. Chanjo wamiyo giga kaka an na japur madhi e show. Koro every time ka jo show dwa, ka jo ministry, jo county dwa ni mondo wadhi exhibition showground, to kaka gimiyo chanjo. Ichanjo na diek. Chiro chalo nade, market chalo nade mar diek sani? Chiro mar diek mag chak to nitiere. Ka samoro tamowa yudo. Aisa ni gosiepna moro ni Musa Ibrahim. Awache pile. Mano ng'ati kabisa. Mano ng'ata kabisa. Musa Ibrahim diere moko no wamanyo go chiro mar chak e supermarket moro, en mano yudo to notamo supply nikech kisedhi make agreement gi joka mondo koro nyaka chundi ni nyaka supply chagno to chagni dhano bohere. Aisi mo ni ane market mokwongo nyaka ibed pile iso ni kila timo gimoro bed market mokwongo. Koro mondo chagni wuoge no dhano kawe mang'eny. Koro konyal market gima anyalo kwayo jo Kisumu wa kata gi jomodak alwora otem pur chakara gi dik ariyo mag chak maber mondo at least konya no market kama tere chagni mondo no chak mang'eny minyalo tero nyaka oko. Mane gima nyalo wacho kende. To akia ni koro in iwuon kidwa uso, wach ni size mar awach ni Winnie kata Martha kata Sultan, bei chalo nade? Mostly wa uso diek matindo. Kena nyiso gima timore gi jopur. Awacho ni kaka diek awacho ni kichako pur, kichako diek mang'eny, chak mos, idongo piyo piyo. Anyiso ga jopur pile pile ni chak gi diel matin, to diel no odongo ting'e production mare, ting'e no chiwo marom nade. To wan gi problem, wan gi sira achiel ni ng'ama nigi pesa dwaro chak gi malo. To ambe jopur gisenyiso ng'ato motamre, watemo advise japur pile pile ni mondo chak gi diel matin kata mana dweche 7 no kama dweche 9 tinyalo miye kodhi to nyuol orwako higa ka en gi age to nyuol. Koro from ka ibogene diel ni onyuol na to ochako miya chak lita achiel. Koro ako moro nyuol to chak medo dhi malo. Koro mano gima timo jopur. But nyathi diel ne dweche 3 osingo 15,000 nyaka dweche 8. Korwako higa achiel mosemiye kodhi, koro wago ndalo kech an gi diel mayach. Taboro se diel mayach ne adwaro siling 25,000. Odhi nyuolo ni nyathi na uso 15,000 to chaka migo to biro miya chak mabodho siling 200 kata 150. Koro diel magoro madongo koro wauso
be dhi ka medore gi production mare gi eka onyuol be. Koro ma en Lucina to king'eyo Lucina ka onyago gik moko e iye. Okiko gik moko e iye nyabende gin e iye. Aneno tong'. Mano gweno moro nyuol kanyo. Koro Lucina ahisi ni wadich e town. Koro adhi ang'ado chiwo mar 1 week. Koro kama akete tipo ka adano tuo to kotuo direct sunlight. Samo tuo ko green kama to ndadhu ma chiemo no pod bet kuome. Koro kwase kane kama to yalo miye kaisi amiye dide kod chieng'. Kinyi sa 7 kata 8 godhiambo. Ai wacho sa 8 imiyogi. Sa 7 amiyogi pi modho. Yeah. Koro mae oromi dhi 1 week. Moro ma dhi 1 week. Aka manja kelo Saturday godhiambo. To ng'ade Sunday gokinyi. Koro mae wacha kwa dok Saturday godhiambo mochiwo moro. Koro ma to giera ahinya kabisa. Koro watemo be samoro ka chiemo ka nitiere chiemo mang'eny omogi kabich omiyogi wakikonego. Koro chama mara chiel e chiel. Koro ma wachako gi ng'a gi Winnie. Wachako gi Winnie. Winnie gi chiemo. Agora gi relax. Dongano ka pod gin gi moko. Gi yie ng'ino kata Winnie bila matin. Bila matin. Kaeto Jogo Sultan. Ma Sultan. Ose chiemo. Ready lo chiemo nyaka seche mang biro go. Mano yien marigo. Mato yieng madongeno ko. To ni ugolo bang 1 month. Koro yiendegi tagolo weekly. Ba koro madhi iye kocha ka tagolo 1 month. 1 month go miyo an gi gwen. Koro gwen go naketo gwen to chaka ng'ato nomiyo atudo moko. Koro finally enough atudo kia yaro ha gweno yaro cha tiendo bet kama. Koro chiemo rora bet ang'eyo ni ang'o ma atudo gero luwo gwen gi sana. Koro atudo depend on gweno yaro atudo wuor. Ora gweno se yaro mang'eny to gichiemo tie gwen go. Koro mano be is a chain mantie between gweno gi atudo. Mande ka nyalo dak e gweno. Ma koro magi to dak kendo kelore. Koro gweno ko yaro gidino ginya yero to gidhi kamaro gweno gibe gichieme. Nikech beringa tudo gi gweno chal. Gichal. Koro manyiwa ni achokoga moko tiyo gi rabolo pesa bathe kacha. Ati oketo alot be ma ochamo. Ma mochamo chama marwa. Koro tiyo gi puodho go ponga ina koro ng'eny. Tapake gunia tauso ne ji. Nikech mama nyuwa. Gunia achiel auso siling 500. Mano gunia kg adi? Gunia kilo 50. Kilo 50. Ten vedo gani. Koro ng'e pogruok ne gi mar dhiang' en kaka sani piny otuone. Ikawo riyo le puodho. Agodho chwere na gi maredi. Pogore mar dhiang' nigi gas mang'eny. Be iwacho gani en expensive moloyo. En onge gas mang'eny. En ola. Tinya koma. Koro igolo ga yiende ge yiende koro magi to golo no magi be ikawo mikete gunia after 1 month gionge te giseto koro Lucina ni is a very good for the crop. Inyalo puro kamba go pure tena manyiwa ito manyiwa kabisa. Ti wacho ni magi dieke matimo kama. Gino magi poko gigo. Ipoko kendgi. Ma oduogo bed rachar kamae. Koro machine mano ng'ado chiemo machine no kethre. Ti machine chelo mo ni chopper. Chafu kata ma ng'ado chiemo ja. Koro plan makelo machine manyien. Sebo wati na natural normal. Ipanga na chop ipanga. Pero kama to nikech iwe watch training. Intie gindalo mabende samore wacho ni iketo specifically. Koro gimatimo ga atimo trainings. Inyalo biro ka karo nyalo lunga ka jo bu group manwa tichako pith mar diek mana timo agero diek mana timo diek bena mi kero diek bena mi asiro diek nyaka tu mar Kenya magadi soda kamoro ni ulta pesi tinga adiro ne osip na moro diek koro e manja ko daily got to koro korka training kon en gima itimo ne ji nono mobiro kae koso group ko luongi to group ko luonga to ntie some charges ma miyogi koro lure gi kit winjruok ma winjre aonge ni fixed price mar training git gometimo kamano an ba ada bede gi gombo mondo ji otim gini kesa lodi mi Nyasaye ni okonego bed ni wajo Nyanza
kichiewo okinyi kapiny tekni to dhako dhi nyiewo chak. En agolo ma dhako kichiewo okinyi dhako dhi nyiewo chak. Sa 6 odhi nyiewo alot. Sa 7 odhi nyiewo tong' gi skuma. Onego bed ni at least watem kabisa. Makona nyiso sirikal mar kaunti. Nyongo notemo to nochako dhi oweyo. An anyakwaro pur ber. Lowo ema nigi mwandu. Kora iluongo ni lo pur ber. Lowo ka ema nigi mwandu. To ma e chiemo. Oye mondo moke mesa moko ilo. Koro watem kata mana ng'ama odak e gorofa. Atimo nyaka bedo ni sak garden. Anyalo puonjo. Inyalo kawo gunia matin tiket alot. Anyaka miyo gi manyiwa nono for the start. Wadhi ng'ato bera gi skuma ge moko tielo 4. Nyore kata jor Trump nobede telo. Ochungo nyithindwa tich. Ng'eny wa mano tie NGOs go. Sani dhano nong'iewa malo. Idhano nyiewo chak, nyiewo alot, nyiewo tong', nyiewo gimoro amora. To gi nyaka wanyiewo. Koro an anyalo nyiso jowa ni watem kabisa. Koro nyaka pur kata mana diel kende. Kaw kata layers. Kigana moro kata layers nyaka nyiewo layers 20. Oyoli tong'. Mang'eny no. Mijira ndi moko ous negi. Koro mana nyalo kwa jowa. Pogruok mane mantie kind kit diek ma inipidho gi ma bende thoth johero pidho e miechegi? Koro wan gi diek mag chak, wan gi varieties mang'eny. Wan gi Tockenburg, wan gi Alpine, wan gi Sanen, wan gi Nubian, wan gi Nigerian Dwarf. Koro wan sani apidho Sanen nikech mwasenwang'o area region Manyanza gi Kenya. Ase test diek 3. Alpine gi Tockenburg to chak gi ni piny kabisa. Koro Sanen ema nigi chak mang'eny. En mana the highest producer mar chak. Mar chak. To mane line mar ohala mitimo. Mane line mar ohala, yeah. Golo ni chak. Kendo kane abo mi gima wacho ni kawo diel Patrick, diel no gol ni chak. Ama Patrick golo chak. Koro mana gima anyiso ji ni, an atimo mana Sanen to mar chak. Mae e kit chak ma wanyiedho. Wanyiedho lita madhi 3. To nikech mae wayudo mane e diek 1. Koro iwacho ga ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi giko. Kapok watieko, adwa na nyisi maber niya. Iwacho ni chak mar diek ober molo kata chak mar dhiang'. To mar ariyo bende iwacho ni allergy moro amora ok yudre kit chak mar diek ma bende kawuono waneno kaka inyiedho. Mar adek, ne jogo mohero dusruok, iwacho ni sabun molosi gi chak mar diek yomo del. Kata kamano, bende iwacho ni jogo ma bende nigi tuoche moko, kidwaro chak to chak aina mar diek ni en chak maber kabisa. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kati nyalo oro nwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa men 23600. To be iwacho ga niya, gimoro kendo madaher ni ng'enia. Kit diek mineno kae, kata diek minyiedho, iwacho ni onya kaw kata higni 15. Omiyo watim niya, chenro ni kada chako na dhi mbele, anya dhi mbele, ma dhi mbele, ma sa bendo dhi. Watim niya, karuotho yie, wachak warom juma manyien ndani ya lori nyaka Black Oriti Masani. Wadhi amadh chai. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur Gi Ohala, donji e viewsasa.com.